Nok mar chirni kaachiel kod gigo eko mitiyo godo e kano kano gigo eko mawuok e puodho makethore piyo en achiel kuom gigo eko ma bende osemiyo jopur e kaunti ma Nyandarua oseyudo lal mathoth ma iwuoro. Weche maket kod magi noyangi kod jopur e kinde e kinde nyisruok mag mwandu mopogore opogore mano bag Nyambini e kaunti noendo ma Nyandarua. Ka koro jopurgo ywak ne tend sirikal mar kaunti no mondo koyie to gernegi chiro ma nyasani kendo bende chwalnegi mashinde ma ginyalo tiyo godo e kano mwandu ma gigolo e puothegi ma bende kethore mapiyo piyo. Kuna mazao mengi, kuna mvua ingine inapotelea kwa shamba. Kwa hiyo changamoto yetu ni kupata soko. Soko hatuna soko ya kuuzia wakati mazao yetu inakuwa mingi. Ile kitu kingine kina tunakuwa nayo ni marketing. Marketing hiyo inatusumbua sana juu tunalima vizuri, tunalima viazi vizuri, tunalisha ng'ombe vizuri, lakini marketing ndio inakuwa shida sana. Challenges zenye wakulima wanapitia katika area ya kwetu ni ya kwamba wakulima wanalima na wanapata challenges mingi mingi, and especially wageni ambao wamepatikana, na ndipo sababu tumewaletea our partners ndio waweze kuwa pump na information. Kuna diseases ambazo zimeimbuka mpya katika Nyandarua ambazo hazikuwa pale mbeleni. Serikali imeendelea kukua, yani kukua alert kwa mambo ambayo yanafanyika katika maduka ya kilimo nayo na tunawaomba ya kwamba waendelee kuangalia ndiposa mkulima wetu asipate hasara katika kilimo ambacho anakifanya. Gikanyo bende makele giko mar